mag cabinet ne rowere. Apa ni mage paro monego bed ni sani wasumo ker osako kaka jok man machiegni kode. Tinyiso PS Reo Molo ni koro ang'eno dhi timo reshuffle moro kendo koro kele rowere machalo go sako bende obede cabinet to PSS katin tapar magin rowere nyoland tije ang'ene jo matindo mang'eny kabisa o apply. So mano is another second chance momi ker mar rekebisha makosa mosetimore mar rowere sirikal. Okay. Kaduoko penjo ni VOJ. Employability Summit iluongo ni East African Employability Summit. Ne watimo higa mokalo. Ne waluongo sirikal tenda migao mar somo weche mag somo machon Mashogu gi jatenda migao machon mar youth Babu na Mwamba maduto nobedo kodwa e kanyakla ni mar weche mane wawacho kanyo ne konyo sirikal ng'iyo ni en ang'o ma mono rowere yudo tich. Begin gi skills kata tiegruok moromo to ka tiegruok no koromo magiwuok gi colleges kata universities ere kaka wamedo gik bilongo ni personal skills kata workplace skills mondo gibed ni koro giromo gi tije magidwarogo kendo no dhi maber e higa ni kendo nyocha ko bedo gi the second annual East African Employability Summit. Berne ni koro gimanyotimore en ni nyaka AU Commission Directorate mar Women, Gender and Youth nyeo otiyo kodwa kanyakla mag yoro jotela dek obedo kodwa e galamoro no. Nyeo abedo gi jatend migao mise wacho mar labor milongo ni Alfred Mutua. Nyeo bedo kodwa e weche ma chal kamano kuom ndalariyo kwa wacho weche mag employability in the East African community kendo wakelo machiegni pinje 28. Gima timore maduong' ni nafas mar tich ok ni nyako yudre mana dalau wan wawuok e piny luo Nairobi ka wabire manyo kat ntiere nafas e pinje ma oko mopogore gi Kenya mwanyalo ore jo matindo mondo dhi otiye nyaka wamigi nafas no kendo nyaka wajiw gi mondo gidhi. Okay. Gima timore piny Africa VOJ en ni population wakata namba wa mag jo matindo medore kiwango mamalo moingore kaka Europe medore, Asia medore, tiende ni gidwaro labor mawuok e piny Africa. Gima nyaka watime ni ka ng'ato mi contract madhi tiyo pinje sana mag Arabu ema temo nyanyasa jo matinda eja. Contract nyaka bed maler kendo sirikal ong'e gima nie iye, ong'eyo kama ng'ato tiye, wawacho ni traceability. Kowuok e JKIA airport, kolor Doha, Qatar. To dhi e od ng'a to bedo gi contract mar higni adi, ichule pesa adi, to be mission marwa mantiere Qatar ong'eyo ni ng'at ne ntiere kama to wanyalo trace. Koro mondo bet ni kanyo bed mayot. To sirikal nyaka wuogi sirikal maoko kaka pinje maoko gi. Tapani gima kero osebedo katemo timo. Mokwongo nyaka bed bilateral relations between Kenya gi piny ma jo matindo ma Kenya dhi tiye. Kose kalo level mar bilateral relations koro the ministries gi jomochung' ne weche mag labor, jomochung' ne weche mag diaspora affairs, jok matimo tijego nyaka bed ni ging'eyo ni ja Kenya mantiere piny maoko entiere gi comfort moromo, oonge gi weche machande, kata ka bed ni entiere jatich kata ng'at mondike ma samoro nyalo bedo ni sande to sirikal donje. To jowa nyaka waore pinje maoko mang'eny kabisa. Mana kaka jakom Raila Amolo Odinga sani dhi kawo piny Africa bedo jakom mar AUC. Wadwani seche modhi AUC be wan be koro wateno mana bethege kanyo. Jowa moko be ntiere America, jowa moko ntiere Europe, jowa moko ntiere Asia, jowa moko ntiere pinje mag East Africa. Mane gimotemo. Mabro miyo gimolong diaspora remittance cha idmalo. Diaspora remittance no is a very strong thing. Kawuono king'iyo ndalo sikuku kama. Pesa wuothe gweng' kendo pesa ng'eny e gweng'. Gimomiyo pesa ng'eny e gweng' en ni ng'ata mosebedo katiyo oko. Ibed ni in jasiaya matiyo Kisumu, mano ng'eni be mana ng'ama ni diaspora. Ibed ni in ja Kisumu kaka nera ma kabonyo Kanyagwal makoro ni Nairobi. One diaspora ka. One diaspora ka. Wako gimoro dala. Koro ka in Europe. One diaspora level B so level A local diaspora. Koro diaspora remittance en pesa mabiro mukuot. Ochalo bonus miwacho cha. Osara mawuok oko samoro biro mana dwe mar 4, dwe mar 8 gi dwe mar 12, lakini ko biro tineno ka gweng' be bet mor. Koro nyaka watim kindete ni waoro jowa
e pinje maoko kendo gitiyo tije man gi ndadhu, tije maler makelo pesa mamiyo ng'ato bedo gi ngima maber. Erokamano ahinya. Osako, ang'eyo ni nitiere program moro manyo ikuodhona ne isebedo kiluwo machiegni ahinya. Oluwore ahinya gi wach mar jo madhi timo tije oko mar piny Kenya kae. Ikuodhona nitiere yudhe moko ma